stakeholders mamoko. Wach mar legislation osebedo e parliament higni mang'eny kabisa, to wayieroga ka waparo ni jowago kodhi e parliament to nyalo ketonwa chike ma tayo weche mag puro niang' mondo mi jopur oyude ohala, to joma rego niang' bende oyude ohala, to joma bende loko hand sukari bende odhi maber, tiende no oyud sukari e yo mayot ma ok norito ni pod sukari wuok e pinje maoko. To en wach matek kabisa kanyalo wacho ni gik machenda ahinya e wach niang', number one en gimiluongo ni pricing formula mar nengo niang'. Pricing formula ma watiyogo sani ni ok onego watigo nikech ok owinjre maber ne jopur ni to ere kaka uchope nengo niang'. Ma wach ma jopur pod chando wach jopur kabisa. Kaka an achiel kuomgi, aparo ni kedo ne ratiro mar jopur na chako chon sana ka higni moko mag 86 kocha. To gik machando wa sani gi nochako chando wa chon. Pricing formula chando jo Kenya kabisa nikech onego wang'e ni to niang' ni ang'o gini monyalo kelo kaka products miuso e pinje maoko kata e pinje ma Kenya ka. Kaluwore gi ng'eyo ma wan go matin e wach niang' kata sugar sector,